na winjo decision mar speaker wa to gima anyalo wacho ni kirango chik ma wan go sani ok inyal wacho ni nitie chik moro momiyo president mar Kenya ni nyalo losa nafas moro amora ma onge chik maduong' mano katiba wa to omiyo ng'ato nafas no to mano penj ma Opiyo Wandayi no penja maber to na winjo kaka speaker no ng'ado wachno to kapar ni kaka no ng'ado no aparo ni no ng'ade kisiasa no kotiyo gi chik kako nego bed nitie nikech wach machalo kama no setere doho to ne wasewinjo ka doho Justice Mrima no sinyiso wa sama no tiyo gi sama no ter page moro mar wach CAS chief ma koro no nyiso wa ni onge kaka president nyalo losa nafas koko miyo jopiny nafas mondo owinj ka jopiny dwa nafas no koso ok dwa nafas no mamano ema wacho ni public participation do no wacho ni ka president poko create nafas machal kamano nyako mi jopiny mo winj duond jopiny wach machal kamano koro wach chief prime cabinet secretary ni mano en nafas ma onge katiba wa onge chik mora mantie mano nafas ma awacha ni president olosa nafas machal kamano to an gigeno ni ka ng'ato odhi doho kawuono kata kiny motero penj machal kamano kocha duoko ma wadhi yuda kanyo en ni onge kaka president nyalo create nafas machal kamano to kata ka speaker no seng'ado kaka no ng'ado nyoro no pod doho nigi power manyalo wacha ni gik motimore kata nyoro malure gi wach prime cabinet secretary no ok lure gi chik to onge nafas machal kamano makoro kirango chik wachonwa ni